Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano moloso thuolo okinyi ma kawuono ni mondo achak awuoye kodi e studio ka. Mana kaka pile, nyinga en Pastor Omedo, Agustino Omeda, ja Kisumu, Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony buto Korogonda School. Ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Agone Nyasaye erokamano janeno kamoro amora ma intie. Thuon wach ma kawuono adawuoye wacho ni ng'at modong'. Mana matin kamano, ng'at modong'. Mane thuon wach ma kawuono adawuoye. To kapok adhi mbele, adwa ni kul wi mondo weche duto waket e lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni aket e lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma jawar. Janeno mana kaka wacho ka ok aketho sa, thuon wach ma wuoye wacho ni dong'. En adier ni ji osedong' e weche mopogore opogore kendo dong' to rach. Omiyo muma madwa dhi somo mokwongo, adwa ni ikaw kalam in bende ndike, aeto ang' asom kodi Samuel mar 2:9, wabiro chako kare 1. Adawuoye gimiluongo ni dong' kendo dong' rach. Dong' en gima rach ka ng'ato odong' e ngimane. Kendo dong' ji osedong' e weche mathoth. Ji yudo gik moko to in ok iyudi. Inyalo dong'. Kendo inyalo dong' e weche mathoth. Tiende ni dong' tiende ng'eny. To awuoro Nyasaye ma kawuono abiro lamo gi ng'at mawacho ni pastor, an ema dong'. Dong' nyalo kelo achaya. Dong' nyalo kelo wichkuot. Dong' nyalo kelo nyiero. Dong' bende nyalo kelo siboi. To muma madwa somo, Daudi nopenjo wach moro. Mor gi wach ma Daudi nopenjo. Daudi nopenjo niya, kadipo nodong'ie ng'at moro ma jadhood Saulo mondo ruoth otimne maber. Ok ni Daudi mondo otim maber, to ka nitie ng'ama odong' e dhood Saulo mondo ruoth Nyasaye otimne maber. Koro Daudi ne dwaro ng'ama odong'. Tawuoro Ziba mane jatich joka Saulo noparo wach moro. Ruoth Daudi, nitiere jal modong' ma wuod Jonathan, but tiende ne ong'ol. Tiende ni wuod Jonathan nitie moro manodong' ma tiende ong'ol. Koro akia ni mari ni to mane. Ma emomiyo awuoye dong'. To adwa nasom kodi Samuel mar 2, wachako kare 9 kare 1. Wawinje wachni mokwongo kapok wadhi mbele. Muma wacho niya, Daudi nopenjo niya, dipo kodong'ie ng'at moro ma jadhood Saulo, dipo kodong'ie ng'at moro ma jadhood Saulo koso, mondo atimne maber, nikech hera mana aherogo Jonathan. To nitie jatich Saulo moro ma nyinge Ziba. Ne oluonge mondo obi ir Daudi. Kane osebiro, ruoth nopenje niya, in e Ziba koso? Mi nodwoke ni, an ruoth. Ruoth nopenje niya, dipo kodong'ie ng'at moro ma jadhood Saulo mondo atimne maber kaka Nyasaye dwaro. Kaka Nyasaye dwaro. Ruoth nopenje niya, Ruoth nomedo penjo niya, dipo kodong'ie ng'at moro ma jadhood Saulo mondo atimne ber kaka Ruoth Nyasaye dwaro. Ziba nodwoko ruoth niya, wuod Jonathan moro pod nitie ma tiende ne ong'ol. Tiende na wuoye dong'. Ziba nodwoko ruoth Daudi niya, nitiere wuod Jonathan moro but odong' to tiende ne ong'ol.
Mae momiyo awacho niya, dong' rach. Ji osedong' e weche mathoth mopogore opogore. To kawuono wawuoye mama moro mobet sani ng'iya. Awuoye gi jaduong' moro, nyako moro, kijana moro, chi liel moro, nyathi sikul moro. Mano okonido otieno, wacho ni pastor, ane madong', nyaka beni ane madong', kaka Wuod Jonathan mane tiende ne ong'ol. Wuod Jonathan tiende ne ong'ol, ta akia ni nidong' e wach mane. Mano okinido otieno, miwuotho tiwuoyo kendi ka janeko. To kawuono an bende, Ruoth obiro ka mondo otim ne ng'ato maber, ma wacho ni pastor ane madong'. Samoro en tuo, ma ji chango, to in pod idong' adong'a otandani mar midekre. Samoro ng'ato nena ka modong' adier en e pien. Samoro en tich, ma ji yudo tich, to in ok iyud, idong'. Samoro en kend, ma nyimineni osetedo te, idong' e kind osiepeni. Samoro en nyathi, emesimanyo ndalo mathoth ok iyudi, idong' e kind mon weteni, wach ne lit. Samoro en kendo, misemanyo ng'etni mondo mi ikendi, yudo osiepni moro, idong' e kind osiepe. Samoro en ohala, ma ji dhi maber, to in kichako to nyaka lwar, idong'. Samoro nitiere miere moko, mano odong' gundni, nikech gin giiko higa ka higa. Awuoye dong' marach. To Daudi nopenjo, dipo kodong' e ng'at moro ma jadhood Saulo mondo atimne maber kaka Nyasaye dwaro. Awuoro Ziba manodwoko Ziba ni nitiere wuod Jonathan moro matinde ne ong'ol, to in akia ni idong' e wach mane. Akia ni ng'ato bet mos mawinja ni pastor, an ema winjo kadong'. To kare Ruoth Nyasaye nyalo timo ne ng'ato maber modong'. Kapok idong' to adwaro ng'ama modong'. Samoro nisemanyo got mondo mi igedi, ionge ot e kind osiepe, idong'. Samoro pok onyuomi dhok, samoro pok inyombo, idong' e kind mondo weteni, idong' e kind chuo weteni, dong' tiende ang'en. Samoro nyathi sikul moro manene ka sani, odong' adier, school fees onge, kaka osom odhi mbele onge. Samoro en chi liel moro, odong' e ywagruok, chandruok gi muodo lak, odong'. To kawuono Ruoth biro timo ne ng'ato mowacho ni pastor, an ema winjo kadong'. Adong' adier mana kaka Wuod Jonathan mane tiende ne ong'ol. Ng'ol tiende ng'eny. Jalcha nodong' ka tiende ne ong'ol, to Ruoth notimo ne maber. To in iwinjo ka en wach man, en ng'ol mane? Iwinjo kidong' adier. Awacho ni samoro en tuo. Ruoth, po nitiere mama moro, nitiere jaduong' moro manena kata ng'ato moro adier modong'. Ji chango, tien pod odong' adong'a e kitanda mar midekre. Ji chango, tuo mar pressure, en osemuonyo yath odong'. Samoro odong' adier, ji chango tuo sukari, tuo maringe chogo, tuo maringe remo, en odong' kata omuonyo yath, lokruok ongo odong'. Awuoye dong', manyalo dong' gi mama moro, kata dichuo moro, kata jaduong' moro, kata nyako moro, mawacho ni pastor, an ema winjo kadong'. To awuoro kaka Nyasaye notimo ne Wuod Jonathan mane tiende ne ong'ol maber. Adier ng'ato dong' wich bar mosiko, osemuonyo yath, ma wiyo tanda tindo loke mesi, odong'. To Ruoth wacho niya, Ruoth timoni maber kawuono, winji, Ruoth Nyasaye timoni maber kawuono, kendo Ruoth changi e yor ono. Be nitie gima tek matamo Nyasaye? Awuoyo gi jomodong'. Mama moro chieng' moro biro ira, otimona ne pastor, an ema tong' adier. Pastor tuo, osetero osiptende mopogore opogore, to ni an to tuo ok yudi. Ji chango, to an ok achangi. Tiende na dong'. Ne walamo gi mamani, ma Ruoth Nyasaye notimone maber. Awacho na wuoye ng'ama odong', ma kobedo piny mosani to nena to wacho ni pastor, an ema winjo kadong' e ngimana. Samoro en tich emisemanyo, Ruoth pod nitie ng'at madier motong', osemanyo tich, mamanyo tich olokore tich, odong'. Ji yudo tich to en odong'. Ikawo ji to en odong'.
iluongo ji timo application, adieri neno ka ni somo, ise apply kuonde mathoth, ikawo ji, to in mari ok kaw, idong' ing'isi ni kuja kesho, samoro ing'isi ni hakuna kazi, samoro ing'isi ni hakuna kazi, atuoni. Awuoyo gi ng'at mawacho ni pastor, an ema dong'. Odong' e kind osiepene tiyo, to en ok onyal yudo tich, odong'. Achaye modong' godo. Indiko ji tich permanent, en owinjo kodong' adonga casual. Higni luoro en odong'. To kawuono Ruoth winji, Ruoth timoni maber kawuono, kendo yudo tich e yor ono. Kama wachni ni pastor, an ema winjo kadong'. Daudi nopenjo wachni. Dipo kodong' e ng'at moro ma jadhod Saulo mondo otimne maber. Dipo kodong' e ng'at moro manena kasani, akia ni in e piny mane, mondo Ruoth Nyasaye otimne maber kaka notimo ne Wuod Jonathan ma tiendene nong'ol. Akia ni ng'ato be winja. Kijana moro timona ne pastor, an ikawo ji e kambi e tich, ikawo ji wuok tich ka wuok tich, ne en kambi miindi, an to kadhi to mara okaw. Kari jachien odagi ni ok onyal yudo tich, adier notong', oparore, owacho na adier, yawa, an gi dhako gi nyithindo, kaka konyra onge, notong'. To ne onyise ni yani, abiro lamo kodi Nyasaye. Ne walamo kode Nyasaye manotimone maber, kendo sani en e tich 2 years. Awuo gi ng'at mawacho ni pastor, an ema winjo kadong'. Ji wacho ga nayalo ng'ato, an ok ayal ng'ato. Roho Maler nyalo neno ng'ato kama nitie. Adier wacho ni nadong'. Adong' adier. Nitie ng'ama nena ka sani modong'. Nitiere mama moro. Ruoth, po nitie nyako moro. Ruoth Nyasaye, po nitie nyako moro manena ka sani. Kata mama moro manena ka sani. Otong'. Nyiri wetene dhi katedo, en odong'. Kata ng'at mapenje nyinge onge. Samoro nyiminene nosetedo te otong'. Piny ochame. Awuoyo dong' manyalo dong' gi ng'ato. Odong'. Ka oyudo mana makethone sa kende. Makende to tamro odong'. Tinde osedong', osetedo kuonde 4. Otedo to odong' adier e kind osiepene, e kind nyiminege. Odong' adier. Samoro tich to en godo, kendo tiyo, to dichwo makende onge, tiende ni otong'. Wachne lit e dhod chuny, ok onindi. Samoro otong' adier, oriembe nyaka dala mane otede, okia gima timore, onena ka sani odhi odak gi watne moro. Kata sama wuoye kodi nitiere ng'at motong', jachien nogole e dalane mane odakie. Samoro en kodgi 4, ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi, otong'. Piny ochame. To winji, Ruoth Nyasaye timoni maber kawuono, kendo ibiro tedo e nying Yesu. Ibiro dok ka chwori ma jachien nogolini e nying Yesu. Awuoro Daudi manopenjo wach maber. Dipo kodong' e ng'at moro. Dipo kodong', an bende apenjo ka, nitie ng'ama odong' manena ka sani. Akia ni in e piny mane, akia ni in kanye, akia ni bet kanye. Miwacho ni pastor, an ema winjo kadong'. To kawuono ayie mondo Ruoth Nyasaye otimna maber kaka notimne Wuod Jonathan ma tiendene nong'ol. Abiro lamo gi ng'ato mawacho ni pastor, adong'. Nyako moro biro iro timonano ni pastor, adier an ema dong' e kind nyiminena. An nyako mar 3 kuom nyithindo 7. Nyaka jolupna nosetedo te. Adong'. Achaye matindo donje. Moko osenyuom nyaka dhok. An to awinjo kadong'. Gima nyalo timore kit ngimana onge. Satan sando kit ngimana, adong'. To kawuono awinjo kabiro lamo gi ng'ato mawacho ni pastor, an ema dong'. Dong' rach. Samoro adier Ruoth po nitie. Mama moro ka manena ka sani, adier obet kendo winjo lolwe TV. Odong' e kind mondo wetene, ok onyal yudo nyathi. Adier odong'. Osewuotho osiptende matindo gi matongo, lokruok onge. Odong'. Adier osewuotho, osemadho yath, lokruok onge. Samoro moko nitie bwo tanda, moko tindo ok onyal kata madho. Oweyo makethre. Otong'.
ok onyal ting'o nyathi. Samoro nosetimo operation, daktari gynecologist, adier ji te yudo nyithindo, to iti dong' ok inyal ting'o. Adier ng'ato nena ka sani mawacho ni pastor ane mawinjo ka dong' omako to wuogi dweche adek otong' e kind mondo wechene lit. Samoro maka adier maper moting' to gocho bade to wuok. Samoro dala manotedi, samoro oseriembe nikech odong' e dala motedi no, ene modong' kapok oyudo nyathi. Wachne dhege ngimane. Wawe dong' marach, dong' ma ng'ato dong' ma Daudi nopenjo. Wuod Jonathan manowacho ni Daudi winjo ruoth, pod nitiere wuod Jonathan moro odong' to tiende ne ong'ol. Entie ka mondo otimne maber, kata kawuono ibiro timo ne ng'ato maber. Muma wacho ondiki Samuel mokwongo kare 1, Hana nodong' adier ka Elkana chuor nokendo nikech ok onyal yudo nyathi, ma Penina noyudo nyithindo, to Hana nodong'. Awuoro Nyasaye ma jabiro chien nolimo Hana nyafanuel, mera Samuel noyudore. Kata kawuono awinjo kobiro timo. Dhako moro ma iye nosechwer kuom higni 12, mari 5 mok ani somo 25, nodong' kaluwang'ni gi pekni osiepene nikech ne en ich machwer. Awuoro Nyasaye manobiro dakika mogik maduoko noyudore. Kata kawuono Ruoth biro timoni maber kawuono, kendo ibiro ting'o nyathi yorono. Wawuoye gi jomodong'. Ok adwa ng'ama pok odong'. Adwa ng'ama wacho ni pastor ane madong'. Adier ane madong'. Ok adwaro ng'ama oseyudo. Adwaro ng'ama odong' kaka wuod Jonathan mane tiende ne ong'ol. Adier ng'ato nena ka sani odong'. Ruoth pod nitie ng'ato ka sani mosemanyo kwe to ok oyude ot. Kwe otamore ot. Adier odong'. Samoro riembe ot sani odong', kwe otamore. E kind mono wetene odong' ka oywak odiochieng' gotieno, en oywak. Odong' adier, oonge kwe mar chunye. Odong' koywak, ng'ato ninde sitting room, ng'ato ninde bedroom, odong'. Kawuono winjo ka Nyasaye biro timo. Ruoth Nyasaye timo maber kawuono kendo kelo kwe e yorono. Awuoyo gi ng'at modong' mobet mos, mawacho adier ni pastor, weche miyala winjo ka ane madong'. Ne ok anindo tiendo. Asewuotho ndalo mathoth, to kare ka Ruoth timo maber, an bende aikora mondo otimna maber kawuono nikech abiro lamo kodi. Adier ng'ato odong' ka sani. Ruoth po nitie kijana moro, nitiere ng'at modong', osiepene, mbesene, nigi mon, en odong'. Opango to kethore. Odong' adier, opango to kethore. Samoro odong' koywak, dhako noringe moting'o ot te. Odong'. Okia nochom kanye. Kijana moro biro nyisa ni pastor, ane matong' adier kind osiepena. An akendo to mon weya we, to bende ok wachwanyre kodgi. Be ok wadhaw. Akia gima timore kit ngimana. Nanyise ni mano jachien. To ka idong' kamano, to Ruoth biro timoni maber kawuono. Kaka notimo ni Wuod Jonathan ma tiendene nong'ol. Nawacho ni ng'ol tiende ng'eny. Mana achiel kuom ng'ol. Ne walamo kode Ruoth Nyasaye manotimone kijanani maber, kendo en gi dhako sani higni 3. Kare Nyasaye matimo. Nyasachwa ok riambi. Awuoyo gi jomodong', awuoyo gi mama modong', awuoyo gi jaduong' kijana, nyako moro, chi liel moro, nyathi skul, mawacho ni pastor ane matong'. Ruoth timoni maber kawuono, kendo ibiro kendo e nying Yesu. Kendo jaodi manodhini nyaka duogi e nying Yesu. Ang'o matek manosetamo jakondo mula? Aluonge ga ni osip Lazaro sule mar okinyi. Aluonge ga ni chieng' jamondo. Ng'ato nena ka sani mawacho ni pastor, Ruoth po nitie ng'ato modong' manena ka sani. Ochako ohala, to ohala no nyaka podhi. Odong' e kind jo ohala wetene. Oonge kwe. Adier opango. Oyawo nyaka ohala to kethore aketho. Odong'. Opango samoro odong'. Odong' gi rech kodiwo. Odong' gomena kodiwo. Nopodho te kata customer mabiro onge. Samoro adier odong' gi lewni. Odong' go ohanda mar wuoch.
kata ng'at mapenjo gik ma uso onge, samoro dong' gi duka ne adier, samoro en pesa, en ema jokuoge kwale nene te, odong' e kind johala wetene. Adwa lamo gi gama wacho ni pasta, an ema winjo ka dong'. Samoro ya hotel odong' adier, odong' gi chiemo puko ketho, oketho nikech opuko, customer mabire ongo dong'. Adwaro ng'ama odong'. Samoro odong' ka gope oluoro adier, samoro nokawo nyaka loan, nonyumo te, odong'. Mama moro chieng' moro biro timona ni pasta, awinjo ka an ema dong' adier, nadong'. Nayawo ohala, aseyawo edini 5 mopogore opogore, to ne gilwar piny te. Pasta nadong' ka piny ochama. Anyise ni winjo mama, adwa lamo kodi Nyasaye matimo maber. Ruoth notimo ne mama ni maber, kendo noyawo ohala dhi maber sani higni 3. Noyawo ohala maduong' dhi maber sani. Awuoyo gi ng'at mawacho ni pasta, an ema dong' nikech jachiende mokwaro ga gik mabeyo. Winji, Ruoth Nyasaye timo ni maber kawuono, kendo an ema nolwarni biro chung' kendo biro yawo ohala e yor ono. Onge gima tek mano setamo jakondo mula. Haluonge gano osiep Lazaro, entie ka. Wuoyo gi ng'at mawacho ni pasta adong'. Ruoth po nitie mama moro manena ka sani. Ruoth po nitie jaduong' moro manena ka sani. Adier odong'. Oywago dalane. Kongo mono nyithinde yudo tich. Kongo mono nyithinde kendo. Kongo mono nyithinde nyombo. Kongo mono nyithinde gedo. Adier odong'. Dalane oywago. Mama moro chieng' moro biro timona ni pasta, an ema dong'. Adong' e kind mon wetena. Aonge kwe. Nyithindo na nyuolo kendo apuonjo, to onge kong'o baro, onge mayudo kata tich. Ung'isa ni pasta nyuol mbala. Ang'ise no ndikia mo makanyo ni nyuol mbala. Ondik kanye ni nyuol mbala. To moso Satan. Satan mar kong'o. Nikech ang'ise ni ok gimadh ne gihero. Ang'ise ni wabiro lamo kode Ruoth. Ne walamo kode Ruoth Nyasaye mano otimo maber, madala mamani nochako chung' kendo. Iwinjo kamari ni mane? Iwinjo kamari ni mane? Ma Ruoth Nyasaye ok nyal timo. Kaka ne Daudi owacho ni, be openjo, nitie ng'ama odong'. Awuoro gima Ziba nodwoko. Ni nitiere Wuod Jonathan moro matine ne ong'ol. Na wacho ni ng'ol tiende ng'eny. Winji, Ruoth Nyasaye timo ni maber kawuono mama. Ruoth Nyasaye timo ni maber. Samoro mako mama moro gi kong'o. Onena ka sani nikech ok chuo kende. Adier oywago ngimane. Uwacho ni pasta ni ma kong'o odong' kod adier. Tang'eno kimadh ni hero. To winji, kong'o rumo kawuono e dalani e nying Yesu. Kong'o rumo e ngima ng'ani e nying Yesu kawuono, e ngimani kawuono, kendo yoregi nyaka bed maber. Nikech Ruoth Nyasaye matimo maber. Adier ng'ato winja kama wacho ni pasta adong'. Pasta adong' adier. Ruoth Nyasaye pod nitie kijana moro, nitie jaduong' moro, nitiere mama moro modong' ka sani maneno tong'. Adier onge ot dala, ok onyal gedo, odong' e kind osiepe, odong' e kind anyuola, odong'. Mbesene nigi ute, adier odong'. Opango samoro golo dala, osiepene nogolo dala, mbesene nosegolo dala, en odong' to en e wuoyi maduong', ok onyal golo dala, jachien otage. Awacho ni adwaro jomotong', ok adwar joma oseyudo. Mubedo piny mosuwa ni pasta, an ema dong'. Adier, adong' adier. Jomoko osedong', dhano osedong', gidong' e malit osiko. Ji to gero ute mabeyo beyo, to en odong' e malit osiko. Mabati moko 7 to be gipadore, to odno bende ngimane onge. Adier otong'. Winji, Ruoth Nyasaye wacho niya, kawuono ibiro gedo e nying Yesu. Higani Nyasaye nyaka mi dala ni mama, kata in chiliel maonge dala. Higani Nyasaye nyaka igol tala e nying Yesu. Onge gima tek manosetamo jakondo mula. Adiera wuoyo gi jomodong', ma kobeto wacho ni pasta an ema dong'. Ruoth po nitie mama moro, kijana moro, jaduong' moro modong'. Adier kong'iyo ngimane to dong', pok onyuome dhok tala. Min gi tiyo osewacho ni atino nyathino ochuori nokelie kata adier, odong'. Sat moro adier odong'. E kind nyiminene, en ema pok onyuome.
achaya nyaka koro donje, achaya bedoga kapok onyuomi dhok. Samoro adier kijana moro nena ka opango mondo nyuom chiege otong' e kind osiepe, opango to kethore aketha. Samoro kopango to gimore matimore, odong' kod wich kuot, odong' kod wich kuot e ngimane, chunye lit. Winji, Ruoth Nyasaye timoni maber. Kawuono ibiro nyuomi mama, higani nyaka nyuomi e nying Yesu. Higani kijana nyaka inyuomi e nying Yesu. Samoro nitiere jaduong' moro manena ka, nyaka jodongo moko nena ka to ni pok onyuomo dhako. Samoro adier odong', nyige osepong', chuoge dwa biro nyombo, to dang' nyuom nadi to mama gi pok onyuom, odong'. Kawuono biro lamo gi ng'ato ma Ruoth tim maber. Samoro nitie liel moro manena ka adier odong', odong', omaye mwandu ne te odong' e kind anyuola mane dichuo waye godo, odong', odong' kama ne otede, odong' atier, odong' koywak. Awuoyo gi chi liel moro modong' ma chunye lit, osiko koywak kama nyithinde biro gede okone breakthrough ongo, odong', odong' adier ka chi liel, mana kaka iluonge ni chi liel, odong'. Kawuono biro lamo gi ng'ato mawachone ni pasa, an ema winjo ka dong', Ruoth timoni maber. Kawuono chi liel ibiro yudo gima idwaro e nying Yesu. Ng'at mawachone ni pasa, an ema winjo ka dong'. Ji wacho ga nayalo ng'ato to kayal ng'ato. Awuoyo gi ng'ama odong'. Kisayudo to bed kando. Adwaro jomodong' ema biro lamogo, nikech Nyasaye biro timo ono. Kae ma ondni timorega, nikech aseneno oni gik ma Nyasaye timo. Duoko nitie ka jal mogeno kuom Yesu Kristo. Awuoyo gi nyathi sikul moro mawacho adier, kata nyathi college manie college moro mawacho adier ni pacha, Ruoth pod nitie. Nyathi sikul moro, samoro ja college moro mawacho adier ni pacha, adong' fis otama masomo gadong', adong' adier. Sana adong' e klas 7, ok anyal nyona bora, adong' osiepena somo, to an ok anyal somo nikech tuo mogoro gore ngimana, adong'. Samoro en wich bar, akia ni en wach mane. Samoro wacho ni adong', onge fi monyalo chulo go college, odong', odong' fi otame monyalo tieko go college. To kawuono winji, Ruoth Nyasaye timoni maber. Kawuono ibiro tieko skul e nying Yesu, ibiro tieko college ma jachien odagi ni ok inyal tieko e nying Yesu. Fi yudore kawuono e nying Yesu. Adwa lamo gi joma wacho ni pastor, an ema dong' adier kang'iyo ngimana tadong', ok anyal yudo breakthrough. Satan osesando ngimana. Pastor, gik miwacho winjo kama betie mosni, nikech ng'ato bet mos winja. Mae momiyo nawacho ni bed abeda mos. Abiro lamo kodi jakondo mula. Pastor, an ema dong', adong' adier, adong' mana kaka Wuod Jonathan mane tiende ne ong'ol. Adier ng'ol tiende ng'eny, nokonyal to notimne maber. Kata kawuono awinjo ka Nyasaye no biro timoni maber. Haijalishi ni in piny kanye, nikech adwa lamo gi ng'ato mawacho adier ni pasa, ka ng'iyo ngimana to an ema dong'. Samoro in Mombasa kanyi dong', samoro in Kisumu kanyi dong', samoro in Siaya idong', samoro in Alego idong' adier, samoro in Inubei, Kinubei, Migori idong', samoro in Nakuru, Nairobi ka idong', samoro in Mount Elgon, Busia, Kakamega idong'. Adwaro lamo gi jomodong' mawacho ni pasa, an ema dong' kama antieni. Awinjo teko Nyasaye, awinjo duond Nyasaye, nikech andiko wacho niya, Nyasachwa bade ok chiek, be iti ok odino. Wene gimitimo. Kinyalo mako TV te make, kinyalo gocho gi penje te go, nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Jal moro ne winja ka yalo kama, ong'isa ni pasa, an ema nawinjo ka dong' adier. Nokawo thuolone momako TV ma miracles otimore. Kata kawuono awinjo kobiro timo. Wene gimitimo. Adwa nalam kodi, adwa nalam kodi Nyasaye. Teko Nyasaye biro kama intiere no. Haijalishi aseneno gima teko, nikech ondikie muma Luka 10:19, nikech osemiwa teko mar nyono thuonde gi thomoni kaachiel kod okela. Walamo Nyasaye ma activity go chonge piny. Walamo. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo mama modong'ni, akawo jaduong' modong'ni, akawo kijana ni, nyako ni, chi liel ni, nyathi skul modong'ni, japuonj, akete lweti. Dhiye kama entie,
timne maber kaka nitimo ni Wuod Jonathan mano dong' ka tiende ne ong'ol. Timne maber Nyasaye. An gi yie ni tok lamoni odhi yudo dwoko kendo biro timo neno. Alamo ka an gi yie ni timone e nying Yesu ma Jawar. Erokamano janeno, bed gi yie ni Nyasaye osetimo. Nyinga en Pastor Agustino Omedo. Aja Kisumu County. Ae miluongo ni Kogony, buto Koragonda School. Ajal mowar kendo mopong' gi teko mar maler. Kanisa na maleme en duond waro kod chang, Voice of Salvation and Healing Church International. Nairobi ka ayudore e bwo Bishop Barakodoro. Erokamano ne Archkofu Bishop, Archbishop Mama Winnie Owete, Nyasaye mondo gwedhi kamoro amora ma intie. Ayudore Nairobi ka Lakisama. Namba na mar simu aweyo mondo ikaw kiji osekaw mang'eny moyudo konyruok. 0726843941 0726843941. Machielo en 0750383499 0750383499. Wiyo kowil go erokamano ne director mar Lolwe TV, jatelo mar Lolwe TV Sam, kamoro amora nitie. Nyasaye mondo gwedhi niko kelo, Nyasaye mondo gwedhi kendo timni gik midwaro e dhod chunyi. Nyaka japicha mara makawuono Koth, Nyasaye mondo gwedhi joma tiyo Lolwe te e nying Yesu. Watudre. May God bless you. Thank you.